mara Nyakwaramogi ni Rio Makare, machiegni weche manyien makagi kache Ramogi TV, nyinga Milton Ochieng. Jatend piny William Ruto oduoko bisobe ma kanisa ma Kopere mane seo piny owacho mare kuom koso chopo singo kendo nyayo miriambo kod mibadhi. Koloso e nyasi ma sidho osimbo jopuonjre mag mbalariany ma Tangaza, Ruto nonyiso bisobego mondo we lando weche mag miriambo ne jopiny. Maeri kaluwore kod weche manye giketo e lela e wi nek kod lal mag oganda, ng'ikruok e sekta mar somo kod mano mar thieth. Owacho nowinjo gibed kod adiera e weche magichwalo ne jopiny. Gratifying that we are here today to do this together. And I want to ask all of us, leaders, the clergy, Kenyans, to work together towards a nation that we can all be proud of. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean. Jalar kom AUC Raila Amolo Odinga koro seo mokalo od bura mamalo kuom bedo hinga ne 10 counties e dwaro margi mar yudo pok mar omenda. Odinga nolero ni ywaruok mosebedo e kind od bura mar Senate kod mano mamalo e wi omenda monego or ne tend loch gwenge oserocho chenro mang'eny mag dongruok e counties. Jotelogo nosiemo wang' od bura mamalo kolero ni onego giket maino margi mane tiyo tich mane oyiergi mondo mi giti ne jopiny kar donjore gi counties. Od bura mar Senate ne opuodho ni counties onego yud omenda maromo siling bilion 400, to od bura mamalo bang'e noloko chikno mar pok mar counties ni onego bed bilion 380. A stand-off which is unnecessary. I'm just asked the members of National Assembly to be more patriotic and move away from functions which are not theirs. It is very clear. It's so clear that, I feel very frustrated because I was involved in the drafting of this constitution. And we know exactly how this constitution is supposed to work. But the greed of members of parliament. Members of parliament want to be constructing roads. Members of parliament want to be constructing health centers. They want to be contractors themselves. Who is going to oversight the government? If the oversighter himself is the implementer. It does not happen anywhere in the world. Jagoro mongirore migao mar somo Belio Kipsang osingo ne jopuonjre matimo penj mar KCSE ni onge ketho moramora mar kuo mar penj ma ok bi kawo ne chik kaka owinjore. Koloso e boma ma Embu, Kipsang nowacho ni penj michwalo e mbui gin mago mabandia, kolero ni onge penj mosechopo ne jopuonjre kapok sane ochopo. Omedo ni okenge duto moket kod migao mar somo e kedo kod kuo mar penj iluwo e yo makare. One thing I want to affirm is that our exam has not leaked, because an examination leakage is where people get exposure to the exam maybe a day or two early. What we have been having is what we call early exposure, where people receive the papers the same they are receiving here. Once they are in school, as they distribute to the students, somebody takes a photo of the paper that already has been opened. That one is not a leakage, it is an early exposure. And this year, we totally changed strategy in our examination, and all our exams are personalized. Each exam is to an individual. So when a student allows their paper to be, a photo to be taken of their paper, then that paper is traced to an individual. And that is why this year we have said people will be taking personal responsibility.
Ji auchiel ma gavana ma Migori Ochilo Ayacko nowalo ne lemo moting'o achiel mar jatend migawo mar pi kod teko kaachiel kod apisas madongo 5 mane ochopo e nyim od bura ma Migori mondo mi ogogi kogno koro rito duoko mar od burani. Joma ne igo kogno oting'o Silas Owuoro Onyango manogwele lemo mar jatend migawo mar pi kod teko, Samuel Marwa manogwele lemo mar apisa maduong' e migawo mar riwruoge mag Saga kod Kea Madafu manogwele lemo mar apisa maduong' e migawo mar pur. Moko ma bende nochopo e nyim od bura ma Migori mondo mi ogogi kogno gin Gerson Okoth Njoga manogwele lemo mar apisa maduong' e migawo mar apaya kod wuoth, Nicholas Rioba manogwele lemo mar apisa maduong' marango kaka chenro mag kaunti itayo kod mamoko. Kaka komiti wadhi ndiko report mondo mi watere ot mondo ot opuodhe kata owach pachgi. Tich mar yiero waziri en tij governor gi executive. En ma en gi responsibility mar keto ng'ato manyalo tiyo kaluwore gi pache kata gi lekne. Omiyo kapo ni nitiere moro bang' kwasekadho ng'ato, onge kaka wageng' mano. To wan wakadho ng'ato kaluwore gi chik momiwa. To koro ka ng'ato bang'e tich otamo, dong' pod executive nigi thuolo mar gole. To wan tijwa en making sure ni ng'ato okadho requirements mag chapter 6. Riwruok moro mawuok e piny Netherlands kanyakla kod kaunti ma Kisumo dwa chako chenro mar kedo kod oula masiko daro ji alwora ma Nyando, chenro madhi kawo higni 10 kendo dhi muonyo omenda maromo siling bilion 4.9. Riwruogno yande nosedonjo ogirimiti kod kaunti ma Kisumo ka chenro ni igeno ni dhi ting'o gigo kaka pidho yiende genga aoche kod kata kunyo aoche e neno ni pi ok omwomo. Chenro no igeno ni biro konyo e tieko midhiero mar oula ma higa ka higa daro oganda buora e miechgi ahinya te gwenge mag Nyakach, Nyando gi Muhoroni. Young women who are breastfeeding, and waol gi pogo ji mogo ma miyo ng'ato chiemo kawuono to kendo kinyo chako bedo mana gi dhiero. Mano ok ber. Omiyo koro wanwang'o gimoro mwanyalo miyo jowa ma gin koro kinyo gi kwechi o girit msaada ma kuom ji. Koro gin go weso margi ma gin be koro gitimo giegi kaka mana kigin. Ma gin bende koro ginya ma giloso mana city margi ma koro gin bende gin gilokre jomoko. Mane e yo mwakelo ka. Koro jowa gi mwakelo ka gidhi timo goro miluongo ni pilot, yani ranyisi kaka gino biro bedo. Kose losore mon nya maber Nyando ka, to koro gini gole itere Nyakach, itere Ombei, itere Kure. En project maduong' mabiro telo kaka ng'iyo kaka inyalo ging'e weche mag pi maturo ji, kaka weche mag daik, weche mag pi mawuok e nam ma iluongo ni backflow, to gipidho yiende alworawa mabiro bende biro kelo yamo maber, biro kelo pi mar koth. Omiyo aparo ni en project maber mabiro konyo jothurwa. Omiyo awacho ne jogweng'wa modak e Nyando ni kuneno welo ka wuotho to wamigi support motegno mondo project no wakaw kaka marwa nikech odhi konyowa. Dichuo moro owito ngimane ka machielo oyudo hinyruok tok gas muoch e duka moro e boma ma Oyugis otieno manyoro. Dichuono tangi mar gas no otuomo wiye e sama ne gimuochno. Ruoth ma boma ma Oyugis Emily Owuor oyango wachni komedo ni ng'at machielo manohinyore yudo thieth e osiptal ma Matata. Komanda mar obila ma sub county mar Achwonyo South Philomen Saera oyango ni mach nochako e duka ma liedo kendo nochopo e dukano mochwe olandore kama gas ne nitiere ema kae to ne ochweyo muoch. Zingine koko donje books. Jogo manie sekta ma limbe Mombasa koni thoth otende biro pong' kod welo kaluwore ni oganda makwar mag welo osetimo booking e sechegi ma gitimo ikruok ne nyasi mag Disemba. Thoth welogo gikoni gin mago machano yuoro e piem mag tuke makelo kanyakla jood bura mawuok e pinje 8 e Afrika midendo ni East African Parliamentary
Games mabiro timore kuom thuolo mokwongo e pacho ka. Kaluwore gi apisa maduong' e migawo mar limbe kaunti ma Mombasa Pauline Oginga, tukego machakore tarik 6 nyaka 18 Disemba bende dhi bero chenro mag limbe kod ohala e kaunti ma Mombasa. En gima kelo wabunge koa e pinje 8 ma wan gi wa expect wabunge 1,500. Then jok ma giwuothogo 1,500, mano ji 3,000, but ginyalo kalo kanyo. En nafas mar timo ohala. Otende opong' makata nitie joma pod wamanyo nigi kuond ma gidhi ninde. Otende opong' miyudo ka samoro hotel achiel jo Sudan okawo te kamano. Koro wan gi mor wacho ni otende wa opong'. Namba 2, nitie jok ma koro bo nyiepo. Wadwa ni jogi kobiro gi pesa ni to pesa ni odong'. To kik odong' no kwale. Odong' ni ng'ato nyiepo. Koro wakwayo jowa ni kiuso be kik igo bei ma ng'ato ka odhi opimo wach gi wadgi to yudo no mae. To gichako wacho ni Mombasa rachi ma yobna ji kotima kobiro nyiepo. E weche mag tuke ni tim mar Ingereza nyoloyo Greece gonde 3-0 e tuke mag laro osimbo mar UEFA Nations League. Gonde mag England nyolo kod